inene nade? Mokongo akony siepe nagi differentiating you know ni budget gi finance bill. Og gin gimoro achiel. Budget en document, en plan ma government nego ni one pesa mwada tiyogo en makamaendi, yeah? To budget mabiro ga head of finance bill. Finance bill majorly bedo pass tarik pradek dwe mar auchiel, June 30th every financial year. Finance bill en document ma sirikal ngisi ni pesa ni koro wadhi gole kama kama. Budget ngisi ni wan wadwa spend, for example, gima notimre nyoro en tabling of the budget. Mara ngisi wani gin pesa magipango tiyogo is 4.3 trillion, yeah? To ka ngisi wani gigolo pesa ni kanye, kure. Gingiso wamani out of 4.3 trillion, kama wadano the recurrent gin koro gik moko kaka osara michulo, yeah? To kama wadano the expenditure, kata mana koro development dongruok. Koro magi gik maja piny ma winjo wak mara nego ntie tofauti mar budget and the finance bill. Budget is not a guarantee ni mane koro the only way. For example, kagi wacho ni wan kama wadhi timo kama japiny pod nigi pache mbele, yeah? Public participation, anjo kaji moko wacho ni public participation my finance bill this year was done shadowly. First of all, finance bill poko bedo passed. Public participation my budget happened some 2 weeks ago. It had happened, though it was captured. Gi elites joy gino capture wan ka jenzi no temo kana loso website jogo no makuterie mano issue benitie in that line ni public participation mag budget kata finance bill guarantee mana jo monego benne atimre nade timoge akeni en to gi elela yes mano kisongo wacho ni theatrical farce ni keto ni gien lana mondi negi gin kanyo, but you can't do anything about them. To in kaka japiny ngeni ni manego bedne de kacha ok ni chuna ni monde di. Shaka ngi matimre ma. Ineno the writings matimre budget kata mane finance bill, they are complicated or gin gik ma mwananchi wa kawaida kata wan jo modi school gi. They are very complicated terms, yeah? Kizungu mitiyo godo. Yes. Gin very complicated terms moko bedo meant for the piny ma kawaida. Yeah, that's number one. Second, Jomatemo understand the people of the public. Mabiro give measures even to allow to ease the work. For example, some 2 weeks ago there was a lady, yeah, who formed a website. Nentie nyako manoloso gimbui moro. Mane konyo jopiny kaka ginyalo participate, yeah, in that process. Nyako no maki motere jela nikech she did that. To mano is within the law. Among the ways Masirikal nyalo konyo go japiny for the public participation, one of them in interpreting the budget. For example, anda na maniseme na expect ni sirikal ondik jomoko mondo dhi kata gwen kata chande waluongo ni infographs mondo ngisgi ni to kama wada ni awan gi kwae mar timo kama mae makama to kori ni wacho na gi dholuo. Tapenji